Nation. Hello. Hello, Omari. Baba. Omari. Jatelo winji. Bwana. Alenga ratego. To koro unjo iltien buero ni ulo sajawa to koro ketho ni. To kare timo nang'o ga? Jatelo mosia waseketho jawa nang'o koro gisani? Ing'e yathi moro miwuotho ga go moro akia ni luonge ni ga yathi moro rateng' moro mane timore ga interview chieng' moro mane wang'icha. Mano ng'a? Oja LTN. Nyathini jaentie nyathini wuotho go sana wakara diere moro ka timo kode interview. Mano ng'a wa Cynthia. Akia kata ene Cynthia nogono. Chogo. Ero, chogo. Nyathini bana nyalo wantie e show mar Elisha bana to nyathini biro gi jaduong' moti bana. Elisha Toto. Ne wantie e show mar Elisha Toto yoro. Mano kure? Fedha mar but kama dake fedha kae. In idak fedha? Na tie fedha ka. To in ng'a jatelo? An ng'eni like anadwa ne kopone awuog ng'ato to maybe ang'eyo ne awuogi. An fani maduong' sana pok ajal dwaro ni mondo iketi jiege papa. Okahera jama mikedhi gin ang'a maduong'. Yeah. Ang'a maduong' ma gik moko matindo to katime papa to wuotho kode tiweri ni ng'at moro maloso gimoro to ketho okahero sana. Mano oyuga sana. Okay, koro okethe nang'o? Koro samoro nobiro gi jaduong'no ni kaka samoro girade gate, samoro gibiro kaka gin fan mar Elisha. Mano dawe baba, mano dawe. Koro ng'ano nobiro go ne, ing'eni wacho nobiro gi jaduong' to kiwacho. Bana wacho jaduong' ma bas wuoru bana. Bas baba wa. Anyere. Koro nobiro kaka sponsor mare Zubonyo. Ketha jawo nyithindo matindo tindo bone kumeni watang'o nutaya bwana to ketha jawadi sana. Koro akero wada support nang'o? Wando support to wado waro. To an gi sama wuok kuri ta onge Nairobi. Koro in eminya kona ne ya. Negi misbehave koso negi timo nang'o? Apara ing'eni ng'ano osebedo ni dwa bedo e jawa ka ni mondo olos ajawa. Kaka i-claim ni timono. Ok onego bed ni kata miwuotho go kwanza nyathi ma nyako oting'ore gi jaduong' moti ni biro e club ni biro miel go madho go kong'o. En gima rach sana. Yeah. I was totally disappointed. I'm very sorry. To be ni neno ka giwuok ng'ano koso ni in iwuok kapok ne giwuok. An kacha beta kama tita wuok. Iwegi gi jaduong'no. Actually, project matimore ka joro. Ne gin joge mane organize tire yude ga moko ka jowa support ga mane organize project to koro nyaka da bia to mondo aketie waga to gima gitimo ni to bende dhi kare ni. Ahero support youth sana. Umbio kada ka youth misbehave to rachna sana. Okay. Koro gimoro moro kiwacho to iwache gi solution. On your side, ineno ni koro watim nang'o kaka jo LTN in eminyalo kono. Eliminate ng'ata manyalo dhi contrary gi gima itimo. Eliminate nikech wapuonjo oganda to thumeni ka mipuonjo oganda to nitiere ji mang'eny maneno to in kaka Omari ajaduong' to an brand ni. Yeah. An fan mari I mean. Okay. Ng'ama brand ma kidwa ketho brand nyithindo matindo ma pod kia kuma dhiye. Ubro mislead nyithindewa. Yeah.
Yeah. Okay, awinji jatenda. Ema ni kuri itamuri fulori na. But tije watiyo koyiera ni mondo mi atim ka, lakini nyaka puonji ng'ama osebedo ng'at ma wiye liw matimo gima ber. Erokamano. Kidwa njauri to nyaka kweri. I'm very sorry, but sama wuok kodi ni aonge Nairobi, ma in fact asekawo time mang'eny kapok awuoyo gi members mang'eny mag LTN. Though it is a concern osebiro, and I always give a listening ear. Kodi ng'eni imbe kaka iwuoyono, awinjo. I'll try to talk to her. Awinja ne samoro inyalo yudo kata ni maybe ne en just a friend magiromo godo, maybe kata gi rada. No dhi maber wachno. Okay. Sawa. Bago erokamano. LTN Luo Trending Nation.